Okinyi machielo ma jaber ma Jehova Nyasaye otimonwa kuom ng'wono nyadichiel kuom herane mondo wachako warom kendo e studio wa mwageno kendo ma wahero mar Lolwe TV kama nyithi Nyasaye gi chunya mor kodgi ahinya. Gima ne gitimo ni ok apar ni nwang'ore kuonde mang'eny. Ne giyienwa mondo injili mar gony ma jomotwe, injili mar warruok, injili makelo ber mar Yesu Kristo mondo oyal e studio gi ka, ka piny ngima bedo joneno kendo giwinjo kendo gineno weche malong'o makelo gi konyruok e utegi. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Bende agoyo erokamano ne Nyasaye motimo ng'wono mondo warom kodi nyadichiel kendo chieng' tich abich kaka pile. Nyasaye otimona ng'wono maduong' ahinya mondo arad kodi e okinyi masani. In bende kwanri kaka jahawi kuom Jehova motimonwa ng'wono mondo warom e gweth mar okinyi ka wawinjo kendo wakawo kendo wamako kendo warito injili makelo ngima, makelo geno, madwoko gik mosekethore. An mawuoyo kodi okinyini, nyinga Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso ma Jakochia Kamenya but Homa Bay kocha. Nyasaye ma jagwedh ji, ma jang'wono, ma jaherano, notimona ng'wono maduong' ahinya mar warruok, kendo nomako bada e kinde mane okalo chien. Wiya ok nyal wil mok awacho, jochiende mane ochiena thurwa, mane olal koda nono, mane oketha, mane oduwa, mane onjawa. To Nyasaye ma bade dongo, Nyasaye maratego ma ka ng'ato omako to romo kod gik malong'o, nomanya e bugo kuma naselwarie. Noting'a malo moketa e lwanda. Kawuono kachung' e nyim oganda, anyalo yalo Yesu, Anyalo wuoyo kuom ratego, anyalo wuoyo kuom Osana ka an kod chir, nikech an an living testimony, an gima inyalo neno. Jogweng'wa manena sani chunya mor kodgi, gigwe tik sama wuoyo kamano, to giwachona wach adiera nikech ne gineno kendo ne gishuhudia gik maricho te mane timorena e ndalo manye okadho chien. Adwaro ago erokamano ne famili mara mosechung' koda nikech injili ni. Chunya mor kod min ot, Chunya mor ahinya gi nyithinda, chunya mor gi nyithi Nyasaye mosechung' e wachni motegno. Wiya ok nyal wil gi MP ma Ugunja Opiyo Wandayi kuom gik madongo mosetimo nikech Injili. Alamo ne pile Nyasaye nogwedhe, Nyasaye norite ka weche nyiche tek nya neno kochung' koda kokona weche moko malong'o kendo timo gik madongo ma jal mong'eyo injili kende ma nyalo timo. Chunya mor kod mamana kata nyara moluor ahinya mani piny Amerika, Lilian Mok Riek. Chunya mor kode ahinya, mano nyar Awalego to tede piny South Sudan. Odhi e piny Amerika e kuma otiye. Nyasaye mondo ogwedhe. Amor ahinya gi japuonj Yusuf Josi Odimbo ma Starlight Senior Academy. Erokamano mwalimu, erokamano mwalimu. Osiepna, Nyasaye mondo ochung' kodi, aseneno gik madongo mitimo. Nyara Vivian Ojiayo kadier Port Victoria, chunya mor kode, wiya ok nowil kode. Michael Otieno Masiaga, Eunice Matunga, to gowadwa Korinda, Joseph Opapa, giduto te kanyakla gisechung' koda e wachni kuom kinde mang'eny, gichung' koda e wachni kuom kinde marabora, gidagi ni ok giniwe lweta, Nyasaye no mondo ogwedhgi. Bishop mara Julius Otieno ma wuod Odonde moselamona kuom kinde marabora, mosemako bada, chunya mor kod wuod Gemno, pile ka pile ogo chonge piny taromo kod gik malong'o. Osiepena duto te moa South Africa gi mantiere West Africa wiya ok nowil kodgi. Girie badgi kendo aneno gik madongo ma gitimo nikech injili kamoting'o Dr. Johnson ma wuo Alego entie South Africa, chunya mor kode ahinya. Nyasaye mondo ogwedhe. In bende chunya mor kodi gokinyi kendo kikawo thuoloni mondo ine Lolwe TV nikech injili, tadwa ni mondo ajiwi ni tich abich ka tich abich Nyasaye mwalamo kani, Nyasaye mwayalo wachne ni e sama koro inena godo ni iwinjo kaw thuoloni mondo ichung'ie, ibiro neno gik madongo, inikaw kendo inihaw, bende inimaki gik malong'o makelo ngima ma Jehova nokelni nikech ikawo thuoloni mondo ikaw injili maratego. Bende adwaro mondo akoni niya, injili mwayalo ni en e YouTube duto te, inyalo dhiye kendo inyalo neno mikaw weche mabeyo kata ka ok ichungo sani to Nyasaye nyalo miyi ng'uono bed gi simu mar smartphone kendo ine gik madongo matimore e YouTube kanyo. Ibiro neno gik malong'o ma Jehova osemiya thuolo mondo apuonj oganda. Nyasaye nogwedhi ahinya. Mar ariyo, Chunyi nyalo gomboni ni mondo iromi kod weche moko malong'o mondik e kitabu ka. Kakoni ni kidwaro mondo itim mano, to dhi adhiya e simbi kanyo. Kisekawo simbi idhi kama ondik ni message. Ndik weche ariyo gi dhok ma in iwuon ema idwaro. Kidwaro mondo inwang' Bible texts e weche mag Kisungu to ndik ni Bible. To Bible no kisendiko to ore namba mar 7 1 9 2 0. Ora ora 71920. Ibiro nwang'o gigo te gi Kisungu. To kidware gi Dholuo to ndik ni Muma tior e namba mar 7 1 9 2 0. Biro kawi siling 3. To kosekawi siling 3 tibiro yudo gik malong'o. Waorori gokinyi, ibiro yudogi odiechieng', odhiambo ibiro yudogi, gik maduogo chuny. To mano doko kaka jok mosetimo mano winjo maber. Nyasaye mondo ogwedhgi. In be samoro in achiel kuom jok madwaro mano. Nyasaye mondo ogwedhi. Mar adek, aketo namba kanyo mamara kendo nembni ariyo maketo kanyogo tiyo te. Aketogi kanyo gi weche ariyo. Namba 1, aketi thuolo mondo igo nambano ka in kod wach moro amora ma digombi ni mondo wang'adre e rieko. Abiro ng'adoni rieko e weche te kendo abiro lamoni. Aselamo ne ji ka wawuotho ka kod kacha. Pinyni te onge kama pok adhiye nikech Injili. Dhano ka goyona sime to kona weche malong'o mamiyo chunya duogo, momiyo ayie ni kare Injili mayalo kelo konyruok ne ji. In be Nyasaye oikoni konyruok mari. Go nambano ero mondo wawinjre, mondo wawuo, mondo wang'adni rieko, mondo gik mabecho miyudo kuom Injili in bende mondo iyudi. Wiya ok nyal wil ma ok akoni bende Injili ni bolruokne kendo idokne piny. Be itimruokne nono. Iwinjo joma otimore nono mobolore modok piny yudo gimoro kuom Injili ka. In bende ang'adoni rieko. Bolri ane, timri nono, dwokri piny, yud gima long'o e nyim Injili kitiyo ne Jehova. Mano omiyo aketo nambano kanyo mondo ka in kod gimoro amora migombo ni mondo iyudi, iyud gweth e nyim Nyasaye to ti ne Jehova. Nambano nitiere kanyo, tim ane gimoro mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Oganda mag osime kata sani aneno eka wang' aduoki sani. Mano miyo akwayi ni go agoya sime ka wang' anwang'o kata missed calls ang' na bi bang'i. Ang' naluw bang'i kapenjo to mano ng'a ang' ne wawuo. Koro go agoya kata ok amako sani kik chunyi chandre ni ok amak simbni mag ji. Ging'eny ndiyo ayie kata kamano abiro mako mari kendo abiro gochoni, wabiro winjore, wabiro wuoyo, abiro lamoni Nyasach polo kod piny ma Nyasach hono mondo ogwedhi ahinya. Iwinjo da wuoyo mang'eny nikech an kod weche mang'eny monego awachni. Kata kamano thuolo tama nikech an dakika 30 kende to injili bende nyaka wayal nikech mano e gima nomiyo Nyasaye owara. Mano gima nomiyo Nyasaye oketo mich mar yalo no kuoma. Abiro ka mondo wawinjre gokinyi mondo wayal Yesu Hosana ratego manyalo mako bade ng'ato ka weche tek to chung' kode e lela ka ji neno. Iwinjo, adwaro lam Nyasaye kapok wachako. Go ane chongi piny kama intie. Akia kama intie. Kata bed ni ineno gini e TV ni inie odi, gaga chongi piny. Kata bed ni inene mana e YouTube, kata iwuotho mana e ndara, to winji, bolri kanyo, be lengri tie bungu kanyo, bath yo kanyo, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Kata in mana e gari, iriembo tiwinjo ineno wach moro kula kula wiyi mondo wayal kendo mondo walam Jehova Nyasaye. Ng'ama obolore e nyime pok nodok nono, bende pok noyudo ni weche tek ma ok onyal. Dhano nyalo nyieri wacho ni ah, obaro wiwa pile kod lemo, dak wane ka Nyasaye osetimo ne Nyasache no, dak winje. Nyasaye dhi winji kawuono, odhi timoni sani. Bed kod yie, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, Hosana maratego, Nyasaye matimo gik madongo. E okinyi masani mar tich abich machielo michak imiyowa kuom ng'wononi, Jehova, wagoni erokamano. Wamiyo nyingi duong', wadendi, wapaki nikech in emiromo. Gwedho nyithindi, ting'gi malo. Gik ma onge duto, Jehova ineno morem e kind ng'ato ka ng'ato. Ng'ato ka ng'ato ineno gimochando. Jehova many kendo imigi. Timnegi honni madongo kod ranyisi. Wane ng'wononi kod kech malach. E okinyini wadwa chiko itwa mondo wawinji weche malong'o mikelo. Akwayi kuom ng'wono, yaw it mamani, yaw nyaka dhood chunye, miye paro mariek mar winjo, miye teko mar mako, golne oko teko mag jochiende manya chung' e nyim oganda gi weche moko morem orem, tikel ber mosiko nyaka chieng'. Jehova, aselami higni mathoth, pok ikuodo wiya, kata sama wawuoyeni ok iiko wich kuot to iiko loch e nyimwa. Timnwa gik malong'o mowinjore kodwa. Ka wapenjo, ka wabolore, ka wan kod wayie Jehova timnwa. To iwinjo dwachwa to kik timre, dwaroni kende mondo otimre kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Ibende chunya nyisa mondo awachni ni go ni amen kia malo kama intiere migoye chonge piny. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Nehemia ochiko matindo 19, 20, 21, 22. Ndiko lero kama: To kata kamano, kuom ng'wononi maduong', ne ok ijwang'ogi e thim. Siro mar bor polo nosiko ka telonegi godiechieng', to gotieno siro mar mach nosiko ka menyonegi yo mane giwuothoe. Nimiyogi Roho mari maler mondo opuonjgi. Ne ok ituonogi maana ma nioro, kendo nisiko kimiyogi pi mondo gineg godo riyo. Niritogi e thim kuom higni 40, kendo onge gima ne gichando. Lepgi bende ne ok oti, kendo tiendegi ne ok okuot. Nimiyo giloyo pinje gi joma nodakie, mi gikawo gik mope e lweny. Kamano, ne gikawo piny Sihon ruodh Heshbon gi piny Og ruodh Bashan. Nimiyogi nya ka sulwe mae polo, kendo nikelogi e piny mane singori ni inimi kweregi mondo obed margi. Chunya obedo mamor e okinyi masani, kendo thuon wach madwa wuoye e okinyi masani wacho niya, Nyasaye ma jang'wono e yo. Ang'o momiyo Roho mar Nyasaye okelo thuon wach machal kod mag okinyi? Adwaro ng'adni rieko. Osana maparo nyithinde oparowa mondo wane ka ng'wono ne rom kendo kaka chal. Osechung' kodwa e weche moko mane ok wapar ni notimrenwa maber. Nyasachwa no otimonwa ng'wono maduong'. Ok en ratiro marwa mondo kata okinyi ma kawuono wachung' ka wangima. Ok en ratiro marwa mondo wanwang' kata chiemo mondo wacham. Bende ok en ratiro marwa wanwang' kata law moro machal kod ma mondo warwaki. Ok en ratiro marwa mondo wanwang' kata gweth moko minyalo kwano achiel, ariyo, adek e ngimanigo. To en ng'wono mar Nyasaye. Thuon wach masomo wuoyo kuom wuoth marabora mowuok e piny Misri kochomo Kanaan. Kendo jo-Israel wuotho ka gichomo piny mar Kanaan. Piny mane gidhiye mar Kanaan no, ndiko lero ni pinyno ne ok en margi. Pinyno ne mar oganda moro miluongo ni Jo-Hivi, Perisi gi Jebus. Ne gidak kuro kendo gik mabecho ne ni kanyo, olembe ne nyak kanyo, mor kich ne iyudo kanyo, gik malong'o ne yudore kanyo. To gimoro achiel kende ema ne ok gitim, ni ne ok giluoro Jehova Nyasaye. Koro Nyasaye oneno nyithinde ma en Israel to wacho niya, ka jogi ok lama, to un mulama, un mutiyona, ok ubedo gi thagruok kod chandruok. Abiro timo ng'wono maduong' kendo abiro daro jopinje ka, to abiro kawo pinygi mondo amiu. Sama otimo singruogni, to jo-Israel ni kod weche mapek kendo ok gin kod kwe kama gintie. Kata kamano, kama ne gintie piny Misri, misandogie no, kendo ichwadogie malich no. Kata kamano, pod ne gilamo Nyasaye e hali mane gintiere no. Omiyo Nyasaye nowinjo ywakgi. Iwinjo, bang' higni 430, Nyasaye noparo singruok mane otimo kod kwarwa ma en Abraham gi Jakobo kod Isaka. Nowacho ni gima long'o, abiro paro singruog cha, abiro dok mondo achak agol nyithinda Israel e twech ma gintiere. Notimo ng'wono, notimo ono, notiyo gi tekone kaka Jehova, nogolo nyithind Israel mowuotho godo kachiel kachiel e thim kotero e piny mar Kanaan. To iwinjo kama somo wacho niya, Jehova kuom ng'wononi nirito nyithind Israel maber. Kuom ng'wononi nimiyogi pi ma gimodho. Nyasaye, kuom ng'wononi tiendegi mane giwuotho godo ne ok okuot. Jehova, kuom ng'wononi nimanyo maana mimiyogi ma gichamo, kendo ne ok idagi ni mondo kech oneggi e thim kanyo. To kendo kuom ng'wononi no nimiyogi nya ma gichalo sulwe mantiere e kor polo. Osana. Kuom ng'wononi, nimako nyaka ruodhi miluongo ni Boshe mar mag Og mopogore opogore mane igolo pinyno nimiyo jogi. Ae Nyasaye, to mano wach malich, to mano ng'wono, to mano rieko, to mano teko, to mano hera machalo nade mane ing'iso jo-Israel. Nehemia pako, dendo, wuoro kendo nyiso e chunywa kaka Nyasaye osetiyonwa malich miwuoro. Kawuono ka wan kae, ok ang'eyo kama ikalie, akia. Wach mikadhe matek bende ok ang'eyo. Jo-Israel owuotho, wasigu odinonegi e wang'ayo kendo ne ok dwar ni mondo gikal. Ne gin army moro ma is not organized. En aena army ma silaha ma gin go maduong' en luth kata mkwajo ma giwuotho ma gisirorego. Jodongo oting'o kwajo sirore kama. Giwuotho e desert kendo gin e jangwani. Gima ber ma gin e desert kaka jangwani ka onge. Nyasaye ni kodgi. Nyasaye obaro lwanda makel pi ma nyithinde modhi. Olwaro mana ka malo malwar piny ma nyithinde cham. Wasigu modino ne jo-Israel, Nyasaye riwe nyimgi kendo tiekonegi. Ji pako ka Israel jo motegno, kare ok gitegno. Nyasaye ma gilamo e motegno. Mano yo kawuono kabiro ka. Adwaro mondo ajiwi kendo aket geno machal kod ma eri e chunyi. Kik chunyi chandre. Ni an paro ni ka ng'ato jok manwang'o tije gi joma ni connections to an ma koro aonge connection ng'at mong'eya e ofisno en ng'a winji nitiere ng'ama ong'eyi kawuono anyisigo iluonge ni nyasaye maratego osana manyalo gik moko duto en emong'eyi oboteri e ofisno kendo ibiro yudo gik malong'o ibiro yudo tich maber ibiro nwang'o gima nade midwaro iwinjo samoro ng'ato penjo To ma an, to ka tuo mar kansa omaka, to thiedho kansa tek malich machal kod ma. Kendo en expensive. Millions ema iwuoye. Ato pesa mathoth matimo operation gi te, tabiro yudo kanye? Aonge kata ng'ato manyalo gona kata rambi, kata madiwinj wachna. Iwinjo, Jehova mwalamo sani biro tamore ma tuo mar kansa no ema ok nomaki to kendo iwinjo kigeno kendo iyie kuom Osana mwayalo wachne ni ka dipo nono ni kansa dwa kelo wiye Osana nigi dwoko mar chang obiro changi kendo obiro timoni ono obed tuo momako ich ma kaka iwuothi onge iwuotho kidolori kama ka dendi rwadore kama kamacha kawuono e nying Yesu mwayalo wachne sani kaka nothiedho wang' pudh cha wang' muofu cha obiro thiedho mari be sani awuoyo nade awuoyo kuom yesu manyalo duoko geno kama geno noserume apako nying yesu ratego osana nyingi mondo oting' malo kar iber adiera mano emomiyo kabiro kata ramo chutho owacho ni mana ne ok itame nyithindi nimiyogi Kata ne gin joricho kamano, to ikelo chiemo mimiyogi. Ibe kawuono awacho ni, ka joka Nyasaye otimonegi ng'wono e wuoth ma giwuotho higni 40 te, ibe Nyasaye dhi manyo mana e yor hono, odhi manyo chiemo e yor hono. Owacho niya, kata lepgi ne ok oyiech, tiendegi ne ok okuot. Iwinjo, Jehova dwa manyo chiemo e yor hono kata kawuono ikia kaka ichake samoro nindo kech kata nyoro kendo kawuono bende ok ine kama imako osana dwa yawo yo osana dwa yawo yo apako nying yesu obiro yawo yo osana biro yawo yo inichiem kuom ng'wono inidag kuom ng'wono ibiro dak e odno kuom ng'wono Jehova, kuma rendi biro ae. Hosana emong'eyo nikech ang'o notimo notimo jo-Israel. In bende kuom injili mwayalo obiro timo ni sani bed kod yie nosetimore. Jehova Nyasaye mana neno kotimo na gik madongo ibe kawuono oiko gik malong'o modwaro ni mondo otimni. Iwinjo owacho niya, namiyo jo-Israel go onya mochalo sulwe mantiere koro polo. Kawuono kama intiereno, samoro ma hiki mar 10 kata mar 8, ka in e odi kanyo to pok imanyo, pok iyudo, pesa idwaro to pok imayo gi lweti, nyathi ma diting'i e lweti, chunyi chandore, iwacho niya, wan gi nigi to kuong'wa, gima wanyalo yudo malong'o onge. Samoro dichuo wacho ni weche moko, odiro weche moko morem orem, owacho ni in ema irach, ok inyal kelo nyathi e odno. Awacho ni karamo nomiyo to Israel onya. Ne ok ginya gi tekogi, ne ok ginya nikech ne gidwaro, to ne ginya nikech teko Jehova. Kawuono in bende iwinjo nyak mar iyi, Jehova biro golo oko nyithindo mabecho, malong'o, motegno, mariek, mabiro konyo piny. Biro mana wuok e ndoa miparo nosekawo higni mang'eny kapok iyude nyathino. Nyasaye biro kelo. Iwinjo jochiendego samoro chung' e nyimi kod tuoche moko maricho ka ginjawi ka giwacho niya ni ok inyal. Winji mama chande, iwinjo remo ochwer kuome higni 12, ji onyiero, dhano ogone siboi, dhano oseye, giwachone niya, kuong' oluwi, gima long'o minyalo kelo kama ji nitie bende onge. To chieng' mane owinjo Yesu ka yalo wach mar chang, nochung' kora ratego ka chir omake. Owacho Jehova, an be timna e ng'wono, kata ok awinjora kamano, to timna e ng'wono. Kawuono remo ema chung'. Sama nochung' e nyim Jehova ka en gi chir kod yie maduong', jochiende mag remo nogo saruti moringo a. Kawuono abende akwero kendo atamora jochiende marichogo te mosechung' e nyimi gi weche morem mag kuong' mag anyuola e nying Yesu gidar mondo gia mondo idong' ka in thuolo. Iwinjo jochiende moramoni ne ok inyal romo kod gweth mar Jehova. Gichung' e nyimi gichalo gode. Dalau kanyo gi jok ginjawo kendo giduwo. Onjawo nyaka kar tich. Nyithindigo otamre kata dhi sikul. Iwinjo samoro pesa to be in godo aina. Kendo weche moko matimore ni mako dhogi kendo dhier kiwacho niya, nyithind ng'ane gin kata pesa onge, fees onge, to ang'o to gisomo asoma, to ato mika ang'o motimo. Kawuono bolri, duogi e nyim Jehova. Chak iduogi kendo nyadichiel, bed kod yie maratego. Adwa lamo ni Nyasaye mondo inwang' gik mabecho e nyim Jehova. Hosana owacho ni ibiro nya. Ibiro nya. Chieng' moro kelo singruok gi Abraham, jaduong' moseti, gi dayo moseti. To kelo singruok niya, nyikwayi nobed mathoth machalo kuoyo manie dho nam mwalo ka. Ginichal kod sulwe. Sama osingore ne jogi, to hikgi to dhuro, hikgi ng'eny. Gima inyalo yud kuomgi ka paro mar dhano to koro ok ne. Ndalogi odong' manok ma gia e pinyni. To Nyasaye kowuoyo, ndalo medore. Nyasaye kowacho, gweth yudore. Nyasaye kowacho, chopo singruok mare. Nyasaye kowacho, gik ma onge betie. Nyasaye kowacho, nyaka chang yudore. Nowuoyo kod Abraham. Sama nowuoyo, Isaka onwang'ore. Kawuono an bende adwaro ni mondo awuo kuom wachni no. Kata osekethore machal nade. Kata osekethore machal nade. Kata oseduore. Idong' kanyo kipenjo penjo moko. An adong' kata ng'ama nyalo konya. Onge, adong' kar kenda. Kawuono akelo Yesu Hosana ratego. Jal machung' kod nyithinde mosewe. Nyasaye nyalo chung' kodi sani mamana. Winjo babana. Kik ibed kod luoro. Hosana ni kod dwoko. Kata osenjawore moduore mokethore. Iwinjo? Jodongo ok bi konyo. Jorieko parogo ok bi konyo. Konyruok nie chong mogo piny molamono Jehova. Hosana oting'o konyruok marwa. Alamoni sani mondo Nyasaye otimni kaka nowuotho, kaka nochung' gi nyithind Israel ka piny lich. Farao ni bang'gi, lawogi maratego, farese giro, geche dung'o buru, ilawo bang' jo Nyasaye, dwaro magi duoki e twech. Nyasaye nodagi. Ndiko leronwa, Jehova nokelo mudho mandiwa, nochungo jokoni, jo Nyasaye mane ni koni, nokelo ler, noyawo yo kama yo onge. Jo-Israel kadho kapako nying Nyasaye. Jo-Misri tuomore, Jo-Misri tuomore. Ang'o momiyo gituomore? Mudho mandiwa omako kama gijotie. Jochiende duto te ma nyoso chung'nwa, mochung' e nyimwa, mochung' e nyim dalawa, jochiende duto mochung' e nyim tijewa, jochiende te mochung' e nyim ngimawa, e nying Yesu kawuono, Hosana ni kod dwoko. Obiro confuse gi te. Wan jok mogeno kuom Nyasaye, wabiro kalo nyaka nam marabora, bed nam matut, bed nam makwar machalo nade. Hosana nokal kodwa. Apako nying Nyasaye man kod dwoko. Apako nying Jehova moting'o dwoko e lwete. Kawuono mamana, kawuono jaduong', abiro iri kabolora. We mondo awachni niya, kaka nowuotho gi nyithind Israel, ondiko kanyo, nomiyogi pi, nomiyogi maana, ne ok gibed tiendegi ne ok okuot, lepgi ne ok oyiech, ne modho pi ma Nyasaye okelo. Ibi kawuono akoroni, Nyasaye biro chiwo gik madongo, Nyasaye biro miyi gik ma onge. Osana oiko gik mabecho modwa miyi sani. Nyasaye nongima, pod otiyo, pod ogwedho, pod oting'o malo, pok olokore nyadichiel. En kod teko, en kod nyalo, otimo gik moko ma jasigu osetemo to ok nyal chope. Kawuono akelo Yesu, akelo ratego. Ndiko lerona ni kuom yie duto nyalore. Wakaw thuolo mar ng'wono ma Jehova ochiwonwa, wakaw thuolo mar ng'wono ma Jehova ochiwonwa e wuodheni eri mar dhi dala. Kik iyie weche mag thurwa ka mon wayudo gik malong'o mosano ting'onwa. Nyasach polo, Hosana manyalo, Hosana matimo mondo ochung' kodi sani, Hosana nogo mondo umi, Hosana nogo mondo mi nya, Hosana nogo kik tiendi kuodi, Hosana nogo kik lepi ti, Hosana nogo mondo mi nyaka maana madicham, Hosana nogo mondo mi ngima. Apako nyinge, loch, nyalo, kedo nie lwete, ochung'nwa e thim kama weche tekie, kaka nochung' ne Daudi ma wuod Jesse koneno kiyanyo injili gi jal moro ma ok oluoro Nyasaye. Nochung' e lweny kowacho niya, Hosana, jalni mochung' e nyimwa ka, ka ketho nyingi, Hosana yo, kawuono obiro gi tong', an to in ema keti mbele, adhi kodi. Sama nokawo rujre kod kidi, Jehova nokelo ne lweny. Ne waneno ka Goliath olwar piny ma ji te oneno. Kawuono in bende Goliath mochung' e nyimi maratego maluongo ni jachien kata Satan motamore ni ok rom kod gik malong'o. E nying Yesu wanarund kidi miluongo ni Injili, wanarund kidi miluongo ni yie, wanarund kidi miluongo ni hera, wanarund kidi, wanaba kod jasigu mar kelo kethruok kod chandruok kod tho, warom kod gik malong'o. Awacho ni karamo chutho. Kageno ni, kageno ni en yudo gweth e nyim Nyasaye kendo romo kod gik mabeyo to thuolo wayudo. Apako nying Nyasaye, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Bolri abola. Nyasachwa kendo wuonwa, agoyoni erokamano. Iberna, osana iberna, osana ilong'ona, amiyo nyingi duong'. Adendi, osana paki, kare in ema iromo. Gwedh nyithindigi, umgi yaye Nyasaye. Ka wasekoso kamoro, osana iwenwa. Iting'wa malo e weche te, weche te te te, maricho te, gimoro amora mok ni kare. Jochiende ma nyariwo e nyimwa gi weche moko mwaparo ni tek mohewowa. Jehova rie badi mar ng'wono, warom kod gik mabecho. Par nyithindigi te, moro ka moro rie badi Nyasaye. Gem gik ma onge mondo obedie. Timie ng'wono yaye Nyasaye nyadichiel. Nyingi opaki, in ema iromo, rom e kona ka kona. Nyingi mondo obed gi jawinjo kod janeno. Kel gik ma onge mondo obedie. Chang nyithindi kimiyogi gweth, tingi malo e weche te. Alamo gokinyi sani kayie. Timie gik moko kwapenjo kuom ng'wono e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Ibe wacho ni amen. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Awuoyo kodi kachako ni an nyinga Pastor Bernard Otieno. An awuod Wiso to ajakochia. Sama awuoyeni to adak Nairobi ka kayalo wach Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church wantie Dandora. Nyasaye omiya thuolo mondo abed kanyo katiyo tich Nyasaye gi jowadwa ma Nyasaye osekelo. Wan gi bishop marwa kanyo. Mano omiyo an kod chir mar koni ni yie ayieya mondo igo simeno, yie ayieya mondo wawinjre, yie ayieya mondo ibi e kanisa, yie ayieya mondo iti ne Nyasaye. Awuoyo nade? Wan kod gik mang'eny mwatimo e kanisa, to jok mosekonyowa, moko onyiewonwa mabati, moko onyiewonwa kombe, moko gik mopogore opogore. In miwa wuoyo kodi, in to ere gimoro ma Nyasaye wuoye kodi ni nyalo timo mondo injili odongi, to in bende injili mondo otini. Winji, Nyasaye marategono man bed kodi, man umi, to wapar ni Nyasaye ino jang'wono e wuodhwa mar warruogni pok oweyo wae, obiro chung' kodwa e weche te, kata piny rach machalo nade, osana ngima, kata ok wanyal, osana nyalo, kata wanindo kech, osana nigi chiemo, wawuotho duk, en kod law. Iwinjo gima tek manyalore kuom Jehova, gima tek manyalore kuom Nyasaye, gik moko te nyalore mana kuom Yesu, gik moko te nyalore mana kuom Jehova. Onge gima tek ma jasigu nyalo kelo e nyimwa ma ok nonyalre. Osana kende ema ni kod dwoko. Onge gima tek matame. Kisungu wacho ni with God all things are possible. Kuom Nyasaye duto kuom duto duto kuom duto nyalore. Marino mamana nyalore, jaduong' Marino nyalore, kijana Marino nyalore. Iwinjo, onge gima tek kuom Jehova. Mi Nyasaye timni ng'wono, umi, telni kendo resi, nikech mano ilamowa ka wan kod yie ni osetimo. Alamoni kendo akwa Jehova mondo ochung' kodi. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo otayi e weche te. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amin. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.